Nyaka Ramogi Ajwang' en mana dakika 12 kende tok sa 3 mar okinyi. Kamoro amora ma intiere machiegni e chenro mar Mbaka Oromo ma bende biro chakore sani nyaka ango mol kanyo sa 5 mar onyango. Kaka pile ka wachako chenro mar Mbaka Oromo, wachako kod chal mar fwambo. Mago weche ma reporters magwa biro luonwa machiegni e kor gwenge ma pacho kae kaachiel kod weche matimore e Citizen Digital App. Ka wachako ayanga kod weche matimore e kor gwenge magwa odiochieng' ma kawuono, wachako kod kaunti ma Mombasa. E kaunti ma Mombasa okinyi ma kawuono, Nyakwa Ramogi Ajwang', jatend migawo mar arita Laktar Fred Matiang'i kawuono biro yawo ayanga romo mar ICPAK Mombasa. Ka mano en romo mar 39 matimorega higa ka higa makelo kanyakla jonon buge mago accountants mawuok e migepe mopogore opogore e pacho ka. Ripota marwa mayudore e kaunti ma Mombasa, mano George Aoko, biro luwonwa machiegni romo machalo kamago kata romo makamano kendo biro nyisowa gigo duto mabiro timore e romo makamano odiochieng' ma kawuono. Ka wawuok e kaunti ma Mombasa, wadhi nyaka e kaunti machielo. Wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay. Nyakwa Ramogi Ajwang' e kaunti ma Homa Bay gino ma bende ibiro lunwa machiegni kod jofwambo magwa mayudore e kaunti ma Homa Bay en ni rango kama nonro mar obila ochopo e wi tulo mane omuoch chieng' Jumapil e gweng' ma Wagwe e kar chung' od bura ma Karachuonyo. Apar ni e kinde tulo ma kamano aliekore ni ji 7 noyudo hinyruok. Ka tulo ma kamano nowuok e kinde mane johera mag jogo malaro kom gavana e kaunti ma Homa Bay obedo kod rakruok matin. Par ni e kaunti ma Homa Bay nitiere mana ji 2 kende ma bende laro komno mar gavana, mano Gladys Wanga kaachiel kod Kidero ma bende ne en gavana e kaunti ma Nairobi. Rakruok ma kamano notimore kendo jomoko bende nodong' kod hinyruok ma koni kod kocha, kendo wach ma kamano sani koro obila timo ne nonro. Mano emomiyo ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich biro temo nono ni nonro mar obila ochopo kanye odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi e kaunti machielo, wadhi nyaka e kaunti ma Migori, Nyakwa Ramogi Ajwang'. E kaunti ma Migori, jal mane gavana ma Migori Okoth Obado owalo kaka jatend migawo mar pi kod teko nokoso chopo e nyim od buch kaunti ma Migori kata komiti manolos e od bura mar kaunti ma Migori mar mondo mi oda dhoge. Kata kamano, jomoko 3 mane ochopo e nyim kamiti ma kamano mano Rosa Luoch Oroko mane oywal kaka jatend migawo mar lowo, udi, pango chenro kod dongruok mar bombe, Dr. Fred Kayanga mar pur, pith kod lupo kaachiel kod Peter Okumu mar jotije kaunti to biro ng'eyo duoko margi ei jumani. Mano duoko tok kane gisechopo e nyim kamiti mar od bura ma Migori mar mondo mi oda dhoggi tok kane osewalgi mar pong'o lemo mag jotend migepe mopogore opogore e kaunti ma Migori. Ripota marwa ma Migori mano George Juma biro nyisowa duoko makamago kaka biro bedo kendo biro temo nyisowa gino momiyo jal mane owal mokwongo mar pong'o lemo makamano nokochopo e nyim kamiti makamano. Kata kamano ka wadhi e wach machielo matimore e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono kata odiochieng' ma kawuono, mine matiyo e sekta motudore gi wuodhe mag pi kata mago midendo gi dho ledhi ni maritime mawuok ugwe kaachiel kod milambo mar Afrika kawuono biro bago romo margi e boma ma Kisumu, romo ma bende wabiro luonu machiegni e kinde ma wabiro yudogi. Ka wach machielo ma bende pod timore e boma ma Kisumu odiochieng' ma kawuono en ni riwruok mar weg ba e pacho kae kawuono biro twak kod ute fwambo ka koro gidwaro ni jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta owit oko usuru moket e kal. Weche ma kamago bende jofwambo magwa mayudore e boma ma Kisumu biro luonwa machiegni kendo biro miyi kuku kod tiendgi e kinde mwabiro yudogi ka wadhi mbele kod chenro magwa mag odiochieng' ma kawuono. Ka wawere kod weche matimore e alwora mag counties wa, wadhi nyaka e Citizen Digital App. Kaka pile nyakwa Ramogi Ajwang', wanyisi ni Citizen Digital App en mar kambi tudruok mar Royal Media Services. Kapo ni ionge kod Citizen Digital App, inyalo dhi e Play Store kacha ti download kama ibiro yudo weche manyien duto kama gitimore kamoro amora ma intiere. Kinyalo ng'iyo Citizen Digital App kanyo, wadong' mana gi ndalo 76 kende to wachomo yiero maduong' mibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Kata kamano seche bende dhi mapiyo, dakika kaachiel kod nyiriri bende dhi mapiyo ahinya kapok piny Kenya odhi e debe. Kata kamano ka wadhi e wach mokwongo ma bende timore e Citizen Digital App odiochieng' ma kawuono, ka wanyalo ng'iyo wach mokwongo matimore e Citizen Digital App, ma en gavana machon e kaunti ma Nairobi mano Mike Sonko ma sani bende olap dhoge ndong' ne komno mar gavana e kaunti ma Mombasa. Nitiere miyo moro ma sani koro obuogo ni obiro donjo ne Sonko. Olieko ni entiere kod nyathi Sonko kendo sani koro obuogo ni obiro donjo ne Sonko mar mondo mi Sonko ochul. Wanyalo wacho ni en omenda mag pidho nyathino kata mar neno ni nyathino dongo e yo makare. Kata kamano Sonko owuok oko ayanga oduoko miyono. Ok owacho ni ok obi golo kata siling'. Kowache gi dho Kiswahili ni sitoi hata bob. Mano en kaluwore ni mamano sani koro ne nyiso Sonko ni ochul omenda manyalo romo 449,000 mar mondo mi okony e pidho nyathi ma kamano. Kwanyalo mana ng'iyo gi piny matin gigo matimore e Citizen Digital App. Aka wanyalo ng'iyo mano gavana machon e kaunti ma Nairobi Mike Sonko. Weche ma kamagi kata nokwedo e yorno mar Twitter. Nodhi e Twitter ne kacha aka koro wacho ni en ok onyal timo wach ma kamano. Ka bende koro sani ong'iso mamano ni ok onyal miye pesa to mamano ka dwaro to omiye nyathino odag godo. Aka bende wacho ni ka bende nitiere mine moko ma ponono nitiere kod nyithindo oko kacha to iol kod ting' mar pidho nyathini. Sonko sani koro wacho ni inyalo tero ne nyathino to inyalo pidho go, onyalo pidho ni nyathi. Kowacho ni bende olieko ni mamani ponono dwaro mar imiye pesa to obiro dhi miel godo. Kata kamano ok wang'eyo adiera mar wachno. Kwanyalo mana ng'iyo piny kae, mamano sani koro wacho ni odwaro ni Sonko omiye pesa. Mano omenda mar somo manyalo romo shillings 86,000 kaachiel kod omenda madirom shillings 30,450 ma bende owacho ni biro konye e neno ni nyathine obedo kod somo e yo makare. Aka bende owacho ni odwaro omenda mar maintenance kata mar pidho godo nyathino pile ka pile manyalo romo shillings 448,450 ma bende koro wacho ni obiro konyo godo nyathino e neno ni nyathino chiemo maber, nyathino otimne shopping kendo odak e ot maber kaachiel kod arita mare kod neno ni orwako lewni maber kaachiel kod wechego mag entertainment, okumba mar thieth, wechego mag wuoth ponono kodhi e skul. Kata kamano Sonko okwedo ni ok onyal chiwo pesa ma kamano, mamano okaw nyathine oterne Sonko mar mondo mi Sonko opidh nyathino owuon. Kapo ni nyathino en mare to oseyie ni obiro pidhe owuon. Ka wadhi e wach machielo ma bende timore e Citizen Digital App, Nyakwa Ramogi Ajwang' mana kaka asenyisi okinyi ma kawuono ni duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC odiochieng' manyoro nochako ayanga chenro mar puodho listi mag jogo ma olap dhogi ndong' ne komno mar tenda piny Kenya. Nyaka sani nitiere ji 11 ma bende osewit oko kata IEBC oserucho nying-gi oko e kind jogo ma olap dhogi ndong' ne komno mar tend piny Kenya. Kaluwore ni ne ok gikoso chwalo nyinge mag running mates mag-gi. Kaluwore ni tarik mogik mar chwalo nyinge mag jolupgi ne en tarik 16 mano dwe mar 5 higani. Ji 11 gi nokoso chopo dwaro ma kamano, gino momiyo IEBC okawo okang' makende mar rucho oko nying-gi e list mar jogo malaro komno mar tend piny Kenya. Ka bende kwanyalo mana ng'iyo jakom mar IEBC Wafula Chebukati owacho ni ANC kaachiel kod duond burano mar Democratic Party bende ok ne gichopo dwaro ma kamago. Ka bende giwacho ni jomamoko 9 nokoso mar chwalo nyinge mag jogo mabiro bedo jolupgi. Ka ji 9 go ahie hie gin jogo ma bende dwa chung' kar kendgi kata independent candidates. Ka bende sani koro IEBC ochwalo nyime tarik ma bende oket ne jogo ma olap dhog gi ndong' ne komno mar tend piny Kenya mar mondo mi oternegi listi mar ji 2000 ma gin joheragi. Tarik mogik ne en odiochieng' manyoro, kata kamano IEBC ochwalo nyime tarik ma kamano nyaka tarik 25 dwe mar abich higani. Ka bende IEBC podi biro medo dhi nyime kod puodho gik mopogore opogore kata rango gik mopogore opogore monego bed ni ging'iyo kapok gipuodho jogo ma bende olap dhogi ndong' ne komno mar tend piny Kenya. Ka bende jogo onego bed ni gichoko sei mag johera 2000. Johera 2000 mawuok e counties ma ok tin ne 24 mayudore e kor gwenge ma pacho ka eka yangi kapo ni giromo bedo kata giromo dwaro mar bedo jatend piny Kenya kata oyo. Weche ma kamago nyakwar Ramogi Ajwang' kidwaro tinyalo mana dhi e Citizen Digital App tisomogi e yo makare. Wach machielo ma bende wanyalo ng'iyo e Citizen Digital App kae, sani koro Nairobi Metropolitan Services NMS ochoro nyime wachno mar tero nyamburko mating'o jowuoth mano PSV mar mondo mi obi obed ka chung' Green Park mano mayudore buore Nairobi kae. Sani koro wach ma kamano kata nonego bed ni kochakore owuok tich mano odiochieng' manyoro ema nonego bed ni chenro ma kamano chako ni nyamburko duto mating'o jowuoth nonego bed ni gichopo kata iyiengo gi Green Park. Mano kochakore odiochieng' manyoro onego bed ni ochakore odiochieng' ma kawuono. Mano chenro mar neno ni nyamburko duto ochung' Green Park mano buore Nairobi kae. Kata kamano odiochieng' manyoro mano Major General Mohamed Badi mano mar NMS nowacho ayanga ni kata nolando ayanga ni gichwalo nyime tarik ma kamano, kata kamano pok giwacho ni gichwale nyime nyaka karang'o. Kata kamano ywaruok bende osebedo e wi tero nyamburko mar mondo mi obi obed ka chung' Green Park. Ka bende nitiere jago ma iluongo ni kata mano Fariton Agencies contractor mano Osborne Yogo. Sani koro lieko ni nokochule e kinde ma bende noloso Green Park. Mano emomiyo koro nobuogo mar donjo ne NMS mar mondo mi kaluwore ni gope ma kamano NMS osebedo kod gope kuom thuolo mar higa achiel. Nobuogo mar donjo ne NMS mar mondo mi NMS ochule ka bende en be nokodwa ni oyaw Green Park kapok oyudo pesane ma bende osebudho kuom thuolo mar higa achiel koro. Ok wanyalo ng'iyo nitiere nyamburko mathoth ahinya manonego bed ni tiyo kod Green Park. Ka bende nyaka sani wacho ni NMS ne wacho ni terminal no mar Green Park biro bedo kod nyalo mar ting'o nyamburko maderom 300 nyaka 350 ma bende onego bed ni tiyo kod Green Park e odiochieng' ka odiochieng'. Kata kamano chenro ma kamano sani koro podi ochungi. Ka wadhi e wach machielo ma bende nitiere Citizen Digital App. Citizen Digital App nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka inyalo neno Junet, Kenneth kaachiel kod Kega gin e kind ji 11 ma bende sani koro oyieri mar mondo mi ota campaigns mag Azimio la Umoja One Kenya Coalitions mibiro tim e kor gwenge ma pacho ka. Wach ma kamano ka wanyalo ng'iyo jatend duond burano mar kata jatend riwruogno mar Azimio la Umoja Raila Odinga odiochieng' ma nyoro bende ne oyiero tim ma bende opogi wanyalo wacho ni gwenge maderom 16 ka bende jomopogore opogore biro telo ne campaigns mag Raila Odinga e gwenge mopogore opogore ma pacho ka. Ka wang'iyo wabiro neno ka nitiere Junet Mohamed abiro tayo campaigns mag Raila kotene kod Peter Kenneth, wantiere kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, jalup gavana e county ma Nyeri Carol Karugu, wantiere kod Philip Pande Mishimboko, Opiyo Wandayi, Richard Onyonka, Caleb Amisi, Maina Kamanda kod Kanini Kega. Ka wadhi e gwengego mag Imbo mar Kenya, jogo mabiro telo ne campaigns mag Raila Odinga oting'o gavana Wycliffe Oparanya, jatend migawo mar lweny Eugene Wamalwa, ma bende biro tayo campaigns ma kamago Imbo mar Kenya. Ka bende wantiere kod Wafula wa Munyinyi, George Natembea, Eseli Simiyu, Emmanuel Wangwe, Paul Otuoma, Ayub Savula, George Kaniri kod Sospeter Ojamong. E kaunti ma Mombasa kata Kadhowath Nam Chumbi bende campaigns ma kamago ibiro telnegi kod gavana e kaunti ma Mombasa mano Ali Hassan Joho, ma bende biro telo ne jotelo mamoko mago moting'o Granton Samboja, Suleiman Shabal, Gideon Mung'aro, Joyce Lei, Omar Bogo kod Abdul Swamad Sharif. Mage joma biro telo ne campaigns mag Raila Odinga Kadhowath Nam Chumbi. Mana kidhi e Citizen Digital app kanyo, gwenge mag Hoho mar Okak bende ok owe oko. Wantiere kanyo kod jatend migawo mar pur Peter Munya, Sabina Shege, Gavana Lee Kinyanjui bende biro telo ne campaigns mag Raila Odinga masawa mar piny Kenya. Wantiere kod jogo ma bende biro telo ne campaigns mag Raila mago e gwenge mag Nyanza. Gipogore opogore nyakwar Ramogi Ojwang'. Kidhi mana e Citizen Digital app kacha, ibiro neno jogo duto te ma bende Raila Odinga kata kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition oyiero mar mondo mi obi otel ne campaigns mag Raila Odinga e kor gwenge ma pacho ka e kinde ma bende odong' mana ndalo 76 kende to jo Kenya dhi e debe. Wach machielo ma bende wanyalo ng'iyo mogik manitiere e Citizen Digital app, mano migawo mochung' ne thieth e pacho kae, sani koro wacho ni timo advertising mag ndawa kaachiel mago mag ndawa kata tobacco e social media mano sani ok oyie, en ataro mar chik. Kata e mbui en ataro mar chik. Wanyalo wacho ni social media kata mbui, wang'e ni wantiere kod yore mopogore opogore mag mbui ma sani joma thoth yudore. Wantiere kanyo kod Facebook, wantiere kod Twitter, wantiere kod Instagram, sani nitiere nyaka TikTok kaachiel kod Snapchat. Kata kamano, duol mochung'ne kata migawo mochung'ne thieth e pacho kae sani koro wacho ni tiyo kod mbui e timo advertisement ne ndawa sani koro ok oyie, kaluwore ni wach mar timo advertisement kata e wang' jowi kata e nyakalondo en gino mane osekwer chon. Ka giwacho ni timo advertisements ma kamagi e yor mbui gin achiel kuom yorego mamiyo jopiny tiyo kod ndawa ma bende ketho chal mar ngima mag oganda. Kata kamano, wantiere kod geno ni kembe ma ponono loso ndawa kata tobacco biro luwo chik ma kamano kendo gibiro weyo timo advertisements mag ndawa kata tobacco e yor mbui. Ka wawere kod Citizen Digital app, nyakwar Ramogi Ajwang', we wang'i ane ni to ang'o ma trend e Twitter odiochieng' ma kawuono. Ka wang'iyo gima trend e Twitter odiochieng' ma kawuono, wanyalo mana ng'iyo Man City podi trend. Par ni Man City ema nobedo joloch e tuke mag English Premier League, ka koro kaka pile kang'isi ni johera mag adhula ka uyombo to jomoko dhi e Twitter kacha to ging'iso mor margi e yore mopogore opogore. Ka koro mae ne en trophy parade ma bende notimore. Magi mana moko kuom mor ma bende johera mag adhula nyiso e Twitter kacha. Ka bende wanyalo mana ng'iyo weche mamoko ma bende trend e Twitter, nyakwar Ramogi Ajwang', gin weche mathoth. Inyalo mana dhi e Twitter kacha ting'iyo weche ma trend e yo makare. Kata kamano, nyakwar Ramogi Ajwang', gikanyo ema wachopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', weche duto ma bende wakelo ni wechego matimore alwora mag counties wa ma kaluo gin wechego ma reporters magwa biro luonwa. E Citizen Digital app tinyalo mana download e simbi mar ong'we yamo, tibiro yudo weche duto manyien sama gitimore kamoro amora ma gitimore. Ka ok kamano, nyakwar Ramogi Ajwang', wabiro kawo yueyo matin. Tok yueyo marwa, nyawadwa Sharon Ong'ao biro biro kod twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for